Tenre koda mano oyangore ni ji 20 gi ok gin jok mawuok oganda makaluo. Gin ji 20 mosewito ngimagi e cells mopogore opogore e piny Kenya mangima higa mar 2013. To ok ni magi duto gima joluo mosebedo ka wito ngimagi ka gin jogo mopogore opogore mantiere e kidienje mopogore opogore. Gi thuolo ma dakika 7 kar kada tiyo kode kiod wenda man gode studio ka okinyi ma kawuono mar mondo mi waranga dieri ni chal mar wach to dhi bedo mane ahinya kwarango ratiro ne nyuola mar Albert. Wadalo kotanga matin to kae ang'e nang kite kanyo kaka wach mar Ramogi. Koro kangi losi ngima beno ka ngaduo giri kendo ka ngatieko achiel ka achiel. Ang'e ni wach midamedo kotene kod weche mag tudruok mago bila kod jopiny Kennedy Ondiek ka ngacha kodi kendo karka ntiere ote mane odonjo sigano timno ka koda le bicho kwadhi do thuolo mar winje sani kata kamano ang'e ni weche manyoro tino manyoro jatend piny Kenya yangore no oseywago anyuola mano mar Albert Ojwang kanyo milion 2 kaka ne wuon Albert wache milion 1 ma kuom gai mar ODM Raila Odinga milion 1.5 mano ma kuom gavana ma Homa Bay e kin solro moko ma bende osewuok kar kae jo Kenya ma moko ok mor gi chenro ni wuon Albert onego ywage yo machal nade ka moko wacho ni oyo ikaw pesa go nango kama ntiere kar ka onego bed ni yiero nade ng'ama biro ywagi e kinde ma wantiere. Ya asaneno ka jo mang'eny kata wadwa makisumu aparo temo defend gir broad based government ni and kiwinjo nying mi mention go gina jo broad based government mose mess up koro gitemo bao gima the only thing mitemo bao ji adi mose tho Raila sigole pesa kure ma indi gitemo bao mondo mi jo public one wuon Albert onge gimi nyalo replace godo nyathi mano is the truth and then be okwanya wacho ni koro ka nyathi no tho to nyaka koro jite chal ka gima disole nikech ang'e ni kata en kama entie lit ma en go malalo nyathi and the worst bit ni nyathi achiel is very painful and kata miye ma milion 20 kata miye milion 10 ok nyal loko but the truth ni also be odwaro kony mar pesa koro nyiso ni pesa mora mora musu kata wan wasesole na wan ok walendi abe na seuro pesa na kuro kaka jakom machama kendo kaka an Ondiek ka an mara be oklande nikech no agolo magolo kalando kore matemo wache ni gima ne gigolo onge tiende mondo gilando nikech kata joma sole pay bill ok ndiki nying gi list mar jok ma osolo gima dwa medo ma wacho ni nitiere narrative moro mabe abire studio ka mondo address wach ma jo moko ma joluo kata jotendwa moko kama oting'o Robert Alai matemo wacho ni lweny ok lwenywa ere kaka iwacho ni lweny mar tho Albert ni ok en lwenywa to en wuodwa emotho and then onegi gi police dine bed ni ne ok gine broad based government magi kasore godo ni de gitima ng'osani dong de sani koro onge gima dhi mbele Kenya tiende ni nitiere miriambo miketwa godo iluongo ni double speak sama gi feel ni nitiere gima bed protected sirikal mar broad based government o fail 100% osefail jok manyaka expert manyocho tingno kelgi expert mane ok nya explain wa kuma bilion 73 dhidhi ni computer era ndalo Uhuru Kenyatta minister ne wan gi billions ma computer era and then another history dhi bedo medo 73 billion of computer era in the treasury under expert wa so it's very sad ni what defend a messed system ma is killing people is ensuring ni law is not followed anywhere nothing is going on at the worst owacho ni CCTV obede police stations te ka police station mano neke ni nitie CCTV then what era gima CCTV go iko katuchiu ma instruction ni ket CCTV e police stations dhi konyo gango kaka mane CCTV nitie gidi giwegi ma gi interfere gi CCTV ma ng'ato negi ando kwanyal neno kako nege to hospital to nyiso wa CCTV koro hospital nyalo miyo wa CCTV to ka police ma everything should be protected gi CCTV ma giwacho no bedigo ok nyal nyiso wa the thing madwa wacho katieko adwa ka uthuolo makende mona nyiso ganda wa kaka joluo kata jo wathujo ka jonam jo Kenya mangima en ni sani jo piny wasedong kendwa nikisani yot mondo ringe dhi kuma jambazi nitie molo ringo dhi kuma police nitie nikech it is worse nikech record mar police nego ji ng'eny maloyo record ma jo jambazi nego ji Kenya today nikech king'iyo report bara IPOA jo minego gi police ani koro thoth malo jo minego gi jambazi so the truth en ni wasedong kendwa chike wa ok lu and everything and I conclude gi bat for test but for test in criminal law and also even in civil law in tort and everything wacho ni were it not for this action ka oken gima ng'ano timo koro ka oken gima ng'ani okoso timo
gima kama otimore. Tho mar Ojwang en clear but for test ni ka ok en allegation mani wacho mabe pok onyiswa gi DIG Lagat to wuoyini dino ok odhi omaki, dino ok omake, dino ok oyudre station mar police, dino ok oyudre station mar police, dino ok otho, dide koro ok waywa. Ginyiso ni the gini chakore gi kama no chakore and it must start and end at that point. DIG Lagat kata odhi aside, wadwa nobed charged in court alongside the ji mang'eny mobedo charged gi mondo miye bende obed exonerated by law or obed punished by law. Simple and clear. Kennedy Ondiek, wakili Charles.